Yes, kamora moro menti jeno mar Kala TV en midhiambo den maber mabende chakwara dichino nieri mano mar chal mar piyo. Dichino ma kawuono mano mar tarik 2 dwe nieri mar adek higa 2026. Ma en chal piyo mokwongo e dwe nieri mar adek mar higa nieri mar 2026. Ageno ni odira mari no bedo makare kaka jaera mar adhula nikech tuke ni tuko koni endi koda koni. Ne waneno tuke eko mag EPL, Arsenal geno margi pod nitie gin kanyo koda geno ni wang'ni mit kadipo giting'o kombe no ero mar EPL mabende ne giting'o mogik ndalo mokalo chien kanyo endo igni buora sani wacho ni lao gin igni modhaw kanyo endo kabende komachielo tukego eko mag league mag Kisumu County bende tuko koni koda kocha mano dichino ero manyore gwenge eko mopogore opogore alwora mar county nieri ma Kisumu. Bende parni league ma pacho ka ende bende no dhi nyime. No aneno ka Chingwe nogwaro kanyo endo team no ero mar Shabana. Iwacho kanyo endo ni Shabana ne odhi kayulo ne giwene kwach muol. Nini iwacho kanyo ni kwach kata cheta ne giwe kanyo endo ni muol to kwacho deal kodgi maber kabisa. Kanyo endo nogo kanyo gonde maromo kanyo endo bich kumachiel magwang' no ngi kaendi bende gor nchwane no komedo kanyo endo keto geno ne ginyalo kawo kombe mar league ma pacho kaendi FKF Premier League bang' kanyo giloyo Madare chieng' ngeso kanyo endo. Mago moko kuom tuke mabende nitie bende parni dwe onogo ma wantie ni endi nitie tukego eko mag WAFCON mabende ikruok mag dhi nyime mano tukego eko mag Africa Cup of Nations kod kawakeni mabende biro bag Morocco chakre tarik 17 mar dwe ni endi mar adek. Inyalo paro ka team mar Kenya mawano Harambee Starlets nchiwuok pacho kaendi chieng' ngeso achiel kachiel ka gidhi e piny no ero mar Ivory Coast kuma bende gigo kambi kawuono saa 2 mar otieno gigocho kanyo koda Benin tukosiep kanyo endo then ndalo 2 mabiro gibiro gocho kanyo koda team no ero mar Ivory Coast kapok giwuok kanyo achiel kachiel ka gidhi e piny no ero mar France kuma bende gidhi go kambi motelo tukego eko mag AFCON mabende biro bage kanyo endo mag wakeni biro bage piny no ero mar Morocco pani gin e group no ero mar A gin kanyo gi Morocco, Algeria kaachiel koda team no ero mar Senegal ka tukgi mokwongo biro bedo tarik 17 gi team no ero mar Morocco mabende bago tukegi eki for the second time kanyo endo manotelo mar 16 mag WAFCON. Mago nitie duto janeno mar Kala TV. Safari Rally bende parni Vasa Rally biro kanyo endo tarik 15 dong' mandalo madero 10 kende to ng'wech gi eki chakore kanyo ndo biro ng'en to biro chalo nade kanyo tarik 12 nyaka tarik 15 kanyo endo. Kata kamano endo parni cheno ni nyalo kanyo ndachiel kachiel e mbui marwa mano mar Facebook Kala TV Live ka YouTube video kanyo endo Kala TV Kenya kata Kala TV ka X biro yudo kanyo endo @Kala TV KE bende parni nini TikTok boy kanyo endo Kala TV Live. Aiko mathoth ka bende madachago kaendi en ng'isi duoko go eko mag tukego eko mag Kisumu County League mabende no dhi nyime gi kodera ni endi mano dichieng' no ero manyoro mano tarik 1 mano dichieng' no ero manyoro Jumapil tukegi eko mabende tuko koni koda kocha pani league ni endi timbe ng'eny then kaluwore bende kuonde ma timbe aye then en league no ero mabende iwacho ni timbe ok nyal wuotho mabor koro poge ga gimiluongo ni kidieny kata zonals kanyo endo kaon gani gi zone no ero mar A nyaka zone mar D. King'iyo kanyo endo kibiro tangni kanyo endo picha mabiro keto ni kanyo mokwongo en picha no ero moriwo zone B gi zone A gi zone B kama endo kanyo endo ni zone no ero mar team no ero mar Ogango FC no gocho gi Vision kama ne gichwado gi gonda 4-2 ka ASYSA Nyalenda no gocho gi Super Strikers ne girodho gi gol achiel kuom Limthi. Usoma Beach no gocho kanyo koda team no ero mar Kapedo Youth kama bende ne gichwado gi kanyo endo gonde maromo kanyo endo kana ne giwuok modhi nono gi nono. Nyawan no gocho kanyo gi Tido ne gichwado Tido gol achiel kuom Limthi ka komachielo team no ero mar Kunya FC no gocho gi Sega ne go gi Sega gol achiel kuom Limthi. Awaya United no gocho gi Leyland ka kineno kanyo endo ne gol Leyland gonde 2 kuom achiel kanyo endo. Zone ero mar Ba bende kineno no endo Kanyakwara no gocho kanyo gi Azuri FC ne girodho Azuri gonde 2 kuom achiel ka Bungu Sax no gocho kanyo endo gi Lie kama ne ginyono Lie gonde 3 kuom achiel komachielo Ndoto SA no gocho kanyo endo koda Kisian Youth ne gichwado gonde 3 kuom Limthi ka Kit Mikae gi Young Warriors no wuok modhi mar gonde 2 kuom 2. Bende nitie zone no ero mar C gi zone D bende biro tangni kanyo endo achiel kachiel ka bende zone no ero mar C Rabuor United no gocho kanyo endo koda team no ero mar Menya FC kama ne ginjwado Menya gol achiel kuom Limthi tugo mano tug Rabuor Primary kacha endo. Kindu FC gi Yang Maiya ne ginyono Yang Maiya gonde maromo 3 kuom Limthi ka Central Electrical no gocho gi Marega FC kama ne gichwado Marega FC mawuok Mbei Ward
gonde marom adek kuom ling thi. Komachielo tim no eno mar Akado FC nogocho kanyo endo kod Bama Republic tugo mabiro tukanyo endo Akado Vocational Center kama ne giwuok modhi gol achiel kuom achiel ka Wagai FC no bago tugo ne Migingo tugo mano tugo Wagai Masara Primary kama ne gichwado tim no ero mar Migingo gonde marom adek kuom achiel. Zone no ero mar D zone man maugike Kombewa United mawuok nyaka chino gocho gi Chemelil Youth kama ne gichwado Chemelil Youth gol achiel kuom ling thi. Rai Cement kata Rai FC no gocho kanyo kod Chemelil Roundabout gimene ginyono kanyo endo Chemelil Roundabout gol achiel kuom ling thi kanyo endo ka bende Magina FC no wuot ogocho gi Oseng kane ginyo lum nono kanyo endo giwuok modhi mar nono gi nono. Koro United no chwado DC gol achiel kuom ling thi kama Kindu United no gocho kanyo kod Awasi Oilers kama ne gichwado kanyo endo Oilers gonde adek kuom nono. Mane kaka league mano mar Kisumu County League ne odhi kanyo endo ka bende alieko ni mana mapiyo piyo kanyo endo ka tebo chung sane king'iyo tebo no ero mar zone C wacho ni Bama Republic ma protelo gi points 10 then Marega gi points 7 thuolo mar 2 bang' tugo mpiche maromo kanyo endo 2. Central Electrical FC ni thuolo mar 3, Akado ni thuolo no ero mar 4, Karabur ni thuolo mar 5, Yao FC ni thuolo mar 6 kanyo endo. Mane kaka chalo e zone no endo ka zone no ero mar B Kisian Youth ma protelo gin kanyo endo gi points mar 14 bang' tugo mpicha 6. Lie FC ni thuolo no ero mar 2 gi points maromo 8 kende bang' tugo mpicha maromo 4 ka Young Warriors ni thuolo no ero mar 3, Bungu Sharks ni thuolo mar 4, Ndoto ni thuolo no ero mar 5 ka Kit Mikai ni thuolo mar 6 Kanyakwar ni thuolo mar 7 kanyo endo. Then zone mamoko bende chung dhi kanyo endo maber. Parni magi tuke goeko mabende miyo oganda mane kor gweng' opogore nyiso talanta magin go kata were magin go. Then bende maendi en achiel kuom ting'o malo weche goeko gino ero mabende dho ngere dendo ni grassroots soccer kanyo endo. Kwa wera kod mano endo league maduong' pacho ka endi bende nitie tuke mano tugi kanyo endo. Nyalo paro ka chieng' ngeso tim no ero mar Gor Mahia Kogalo nyicho wuotho kanyo kuom tim no ero mar Mathare United gonde 2-1. Maendi koro ketogi gin gi points maromo 49 e league nyaka gi sani endi ka gin e thuolo mokwongo. Ka bende tim no ero mar AFC Leopards pod ni e thuolo mar 2 gi points maromo kanyo endo 43. Then Shabana odong' e thuolo mar 3 gi points maromo 40 ka Police bende bang' yudo loch 2 moluwore koro ketogi kama ber gin e thuolo no ero mar 4 gi points maromo 37. Kolong'yo kaka duoko niche chalo kanyo endo chieng' Jumapil mano nyoro Leopards nogocho kanyo kod Shabana tugo mancho tugo lap tuke manyayo kanyo endo ncho miyo johera mag Shabana wigi nyiche tugo ni endo ncho da chapo wigi ahinya kanyo endo nchine kage ywagore kanyo endo malich ka bende giwacho nok gimor kod duoko manche tim no endo nyiso. Ma endo biro ka tim no ero mar Shabana osadhi tuke 5 moluwore kapok giwito tugo moro amora ka nche giloyo tuke 4 kendo tuke achiel kende mane gidraw kanyo endo. Kata kamano endo kwach no biro negi e yono ero makare mano chingwe mabende nogwaro gi kanyo endo malich mokalo ne giwe ni kwach ng'ich bang' ka tim no ero mar KCB njo chwado FC Leopards gol achiel kuom ling thi. Kata kamano Shabana no wuotho kuom gi atenga norodho Gonda Beach maromo Leopards no wuotho kuom Shabana bang' ka ne gichwado Gonda Beach maromo 1 kanyo endo. Murang'a Seal no gocho gi Posta Rangers ne gichwado Posta gol achiel kuom ling thi ka Police no gocho kanyo gi Bandari kama bende Police no chwado Bandari gonde maromo 2 kuom ling thi kanyo endo. Nitie tuke mtugo kawuono adhi miduoko kanyo endo to chalo nade tuke mtugo kawuono Bidco ne gocho gi Ulinzi, Kakamega Homeboyz ne gocho gi APS Bomet, Mara Sugar ne gocho gi Sofapaka, Kariobangi Sharks ne gocho gi Tusker. Adhi ngisi kanyo to chalo nade. Kata kamano endo we wang'e kaka tugo no bedo kind tim no ero mar Shabana kaachiel kod FC Leopards. Tugo mane tugo lap tuke no ero manyayo kama FC Ingwe ne ogwaro kanyo endo Shabana gonde maromo 5 kuom 1. Almost gets the goalkeeper. Well, he does get the goalkeeper unawares, but he recovers on time, stretches himself, and pushes it out of the field of play for the first corner of the game. Tibani, a former K-Sharks player. The header, this was just a little bit wide. A hanging hard header. The question will be who was standing with him and marking him. By the time he was almost getting a free header, they're going to really have to keep a man marking on that man, Basti. Came in. Tyson was trying. Looks like it's going to be left for Tyson to take it, or alternatively, close by there as well. Sebo might just be organizing himself as well. Ultimately, it is to the other side, and the Leopards are putting in the net. Samuel Sebo.
was in the right position with the right. This Basti, he just didn't turn on time. This is Sichenje cutting it back. It is in the net. It's a Leopards again, and it's through Tyson Otieno. Well, just when the defenders on the Shabana side were relaxing, Tyson takes advantage of the situation. It's a build-up that you could have counted. Oh, he was on the scoring end of a set piece like this one. Carves it nicely. It's in the net again for Shabana. Almost looking exactly as a replica of what has happened before from the set piece positions. And the captain himself being part of it and getting to the end of it. The Ugandan international Sinyonjo has got 10 caps so far to his credit. This one, the goalkeeper was so far off his line, and how did he lose this one? The goalkeeper is up in arms. That's why the players put it where they are, where they put it. Can you see the ball just touching the line, which means it's actually, you would judge it to be outside of that corner. But that's why we say the whole of the ball must be touching the line, and this one is in the net from Casey Odiabo. Well, Casey definitely latches onto another loose ball. And puts it in the net for the fourth goal. He's done that in the Leopards again, coming out with it, but not having all the men up at the front, but it's 3-on-3 on the right side, having all the extra men. It's in the net. This is what you call a rout here, with the Leopards taking advantage of the defensive line. Mane kaka ne chalo kanyo endo. Bang' tugo ni endi jatugo Sinyenje mabende ndonjo kanyo endo tielo mar ariyo mar tugo kata second half. Mano jatugo mar team noero mar FC Leopards mabende mano loyo gol kanyo endo mogik. Kaachiel koda kocha margi iluongo ni Fred Ambani, mano coach mar FC Leopards, kaachiel koda Peter Okidi mabende en coach noero mar Shabana noloso kabende Peter Okidi nowacho ni defense mare nyoro chal kagima ne weche kobedo kanyo endo makaro. Owinjo kaka ne giloso bang' tugo ni endi ne rumo kanyo endo. The game was good. Yeah, God has helped us to win. We didn't expect it, but we came when we want to work hard, and God has given us this result. We thank God for the result. I lacked a bit of concentration. I saw it that I missed it and it was supposed to be a goal. But I thank God when I missed that one, I scored another. It was not a punishment. You know, sometimes things when they don't work, maybe coach decided to rest me and he talked to me, Senyonjo, let's first try on the others and we see how it will work. And it was in a good heart, so I also accepted and I prayed for my teammates, all of them, and the one who is replacing me, so that we perform well and anybody scores for us and we get maximum points, it is okay. This is a big win for FC Leopards fans, but this is not the end. We are still pushing until the end. Fine, I didn't expect the 5 goals, but I expected something close to that. Because we've been training all over, day in, day out, for at least to make goals count, because that has been our undoing. We've been creating chances, we've been not scoring, but at least we've been working on it, and thank God today it came in, and the players really made the fans happy. I'm happy for that. Something we planned, it's something we've trained for a while. We've been training on it, and we realized that Shabana is a good team, equally is a equally good team. But the only thing we knew, we will only punish them in counter-attacks, and that's what we trained more before we came for the match. No, if you look at the last match, the last 2 matches played,
I wanted just at least to remove pressure from him because he's a foreigner, and whenever he's not scoring, you feel like the pressure is too much on him. So I even talked to him and told him, you've been playing well, but you've not scored. But so you'll come in the second half, but I know you'll make us proud, and it really worked, and I'm happy for it. Yeah, first we'll thank God we finished the game without injury. Then congratulate FC Leopard. They had a good display. They managed to utilize their chances. We had our chances in the first minutes. So I believe if we could have used our chances, the game could have gone another way. But it's only that we didn't utilize our chances. We created more chances. Then I believe in the defense line, we gave them big space. We have conceded like 2 goals through open play, so through passes. So we opened up our defense, and that's how they managed to beat us. Yeah, that's why I'm saying we were working on transition. So immediately we are losing the ball. We were not coming up in a compact position. So I think it's something that we need to go and work on, especially in our defense line, and more so during transition when you lose the ball. We need to know where to start to track the ball back. So it's a learning process. We've lost, yes. We didn't expect to lose in such a margin, but we'll work. We believe we'll come back stronger. The race is still on. So we'll just put our heads together and believe we'll come back. Mano Peter Okidi, coach mar team no mar Shabana, winjo ko wancho ni gidok drawing board kendo gidhi ng'iyo tugo mabiro, gidhi ikore machalo nade kanyo endo. En tugo mabende noweyo ka johera mag Shabana ne ok mor ahinya kanyo endo kaka jotugo mag ne otimo odiochieng' ero manyoro. Tugo mabende nomiyo maparo ni tugo mogolo gonde mang'eny e lig ma Kenya, nikech kanyo endo chien waneno waseneno mana gonde 4 kanyo endo. Mapano golo gonde mang'eny, gonde 6 e lig ma Kenya season ni endi, bang' ka team no ero mar AFC ne orodho kanyo endo club no ero mar Shabana gonde mar mabichi kumachiel. Kawuono tuke mego kanyo endo Kakamega Homeboys ne gocho gi APS Bomet kana ng'isi motelo kaka Kakamega Homeboys osarodho gi gonde 2-1 mpira noserumo. Bidco United oko kanyo endo Ulinzi gola 1-0. Club mar Ulinzi king'iyo sani performance mare bet ok ber ahinya kanyo endo. Kamara Sugar bende wuotho kum Sofapaka to koro ng'iso ni geno margi mar bede league season manyien chalo ka gima koro rumo, nikech gin tugo moro ma gidhiye tirodho gi kanyo endo. Kamara Sugar ko gi gonde 3-1. Tugo madhi nyime sani endi ni kind Kariobangi Sharks gi Tusker. Biro ng'i duoko ndo chalo nade kako dhi nyime. Tugo mane chakore kanyo endo thuolo machuok mokalo chien kanyo endo. Pane sana paro ni ene first half kanyo endo wana ng'isi duoko mare chalo nade kanyo ka pod wadhi nyime. Ka pod wadhi nyime kanyo endo weche go mag bero talanta e kor gwenge opogore nitie tugo no ero mabende nochaki kanyo endo mar rowere matindo kama Indian season mar 2. Tugo no ero mabende oriwo rowere ma hikgi ni buigo no ero mar 9 nyaka 17. Tugo ma kama endi osabed kitugo ka team no ero mar Brook Hearts mabende nobedo kanyo endo joloch e tugo ni endi kata notimo maber tugo mabende notug kanyo endo nyoro. Ka bende team margi mar under 17 notieke thuolo mokuongo. Tugo ni endi ka team ni gino ero mar under 13 notigo kanyo endo e thuolo mar 2. Tugo ni endi noywayo timbe maromo kanyo endo maromo 7. Onyalo kaka rowere gi kino loso bang' tugo ma kamani. Ka bende tugo ni endi osabedi kanyo endo ka en tugo no ero mabende imiyo go rowere thuolo mondo mi ong'is talanta ma gin go e weche go mag adhula. The training has helped me change in different ways. Like I've become more disciplined and I've learned to focus more on one specific thing. It was good. We really learned a lot through the other teams playing. We've seen our mistakes and where we're good at. It will help us improve as a team and as an individual. Kompyuta era mara paro jo kanyo endo en bero talanta kanyo endo, bero talanta mag rowere kanyo endo. Ka wadhi nyime kanyo endo nitie tugo no ero mar rugby kama bende league mar rugby bende no dhi nyime mano Kenya Cup. Kama ni team no ero defending champion Kabras pod ong'iso teko margi ni pod ginyalo kawo kombe no endo kendo season ni endi. Ka bende ma endi no biro bang' kane gitoro team no ero mar Nondescript points maromo 25
kuom aboro. Bende KCB mabende kisebedo ka giyware malich mokalo bende nowuotho kuom Menengai Oilers bang' kane gichwado gi 25 kuom 15. Komachielo Strathmore Leos nochwado kanyo endo timno ero mar Masinde Muliro 32 kuom 15 ka Kenya Harlequins bende nowuotho kanyo kuom Impala gi points mar 25 kuom 15. Coach mar KCB Andrea Monde ne mor kanyo kod duoko mabende nobede tugo nero mar rugby mabende notugi e kanyo endo ka bende Amonde oyango ni ma en ber kata nyiso ni gin kanyo endo koda ikruok ni gibro yware kanyo endo koda timno ero mar Kabras mabende osebedo ka nyiso lony mabende en godo e ligi ni endi. Nyalo paro ka season mokalo en mano kawo kombe ni endi mano mar Kenya Cup. Kabras osebedo ka timo maber tugo eko mag rugby kata kamano endo king'iyo kanyo endo wadhi ng'eyo to gichalo kod ginari nikech sani endi gimedo nyiso loch. Nyalo paro ka juma mokalo cha endi bende ne gitemo kanyo endo maber mokalo mano timno ero mar Kabras kanyo endo mawuok e gwengo iko mag Western kocha endo. Onyene kaka Andrew Amonde noloso mano coach mar KCB bang' kane girodho kanyo endo Menengai Oilers points mar 25 kuom 15. Boys came out, they presented themselves, they exactly the same of the game, and they're able to get the result that they came down to get in Nakuru. Congratulations to KCB rugby players for the effort and for the discipline they came out and showed the world today. We just needed a win coming down here, and we were able to fight our way to get the win. So we are just going to move us a game at a time, play our next game and see where we'll fall to be seen before we go for the playoff. Yes, asante sana mane kaka ne chalo kanyo endo Andrew Amonde winjo kuloso kanyo endo. Lari Onyango wacho ni ene chendo yoneno makare. Asante sana mano wuode Ombeyo wacho ni tuko ndani kabisa kagine bumano ero maero gi kinde gi kibende. Komachielo Jamtauda Wasi wacho ni okete chendo yoneno makare mano Man City wacho ni por gin gi geno giwene Arsenal gini endi kata bed ni tek manade mago moko kuom jogo kuma bendo kete gi sani endi chendo ni endi mano mar chal mar pe wadaka wiyo ka endi mokuongo kaduogo to wadhi nyime kod mathoth mabende pod ikoni e mesa ni endi kidhi mabor. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Yes, machiegni kendo wadhi nyime yonero makare janeno mar Kala TV gi chendo nieri mano mar chal mar pewe odhiambo nieri ma kawuono mar wuok tich. Ka wadhi nyime kanyo endo bang' ng'iyo tugo nero mar adhula matimore koni koda kocha weche go iku mag rugby, bang' ng'iyo tugo nero mano mar volleyball. Kama wayudo ni tuke go iku kata league nero mar volleyball mar wakeni dhi nyime pacho ka endi mano Kenya Women Volleyball ka bende gikodera ni endi no tuke buora mano lap tuke nero ma
Kasarani Indoor kachaendi mano Kasarani Indoor Arena kama iyudo ni tim noero mar Kenya Prison nonyiso kanyo ni gin gi geno ni ginyalo loyo kombe ni endi bang' kane gitado kanyo tim noero mabende nobiro lig manyien minyalo winjo ka chien kacha nitie ywagore ka giwacho kanyo ni kuonde go eko mabende gitimo orako samoro osebedo ka chande mano tim noero mar A+ mabende jogo eko noloso kaka yo noero mar konyo talanta ma nyithindo go eko manyiri ni gode kor gwenge kendo bende konyo gi bedo gi ngima makare kata golo gi paro go eko manyalo bedo paro maricho. Kenya Prison nochado kanyo endo tim noero mar A+ kanyo endo iluongo ni straight set mangiso ni ne gitodo gi sets adek maonge duoko ka bende sets mokwongo Kenya Pipeline nowuotho kuom tim noero mar A+ 25 kuom auchiel, set mar ariyo norumo kanyo endo 25 kuom 10 ka set mar adek norumo kanyo endo 25 kuom 16 mabende noweyo tugo no endo karumo 3 sets kuom 0. Bende kumachielo KDF nochwado Young Spikes kanyo bende sets maromo 3 kuom lengthi ka bende tielo mokwongo norumo 25-15, tielo mar ariyo 25-10 ka tielo mogik norumo 25-14 ka bende Nairobi Prison bende Post Bank norodho kanyo endo sets 3 bende kuom lengthi ka bende KCB bende nogocho gi DCI kama ne gichwado DCI sets maromo 3 kuom 1 kanyo endo. Nyaka sani endi DCI ma pod otelo e lig noero mar Wakeni mano mar volleyball ma pacho ka endi gi points mar 15, Post Bank matielo mar ariyo, then Post Bank bende nie thuolo mar ariyo points 15, Kenya Prison nie thuolo mar 3 points 12 ka KCB nie thuolo mar 4 points maromo kanyo endo 10. Mane kaka chung mar lig no endo chalo kanyo endo. Wawinjo kaka coach mar Kenya Pipeline kachiel koda coach mar A+ noloso bang' tukgi manyoro. We are really coming from far. Seeing where they are today, in as much as we are losing, it's a big improvement. Really, it's a big improvement. As of now, we don't think about winning matches. We are thinking about building a team. And building a team takes time. So we need that team chemistry to be up to date. We need them to understand their values, what they are capable of doing. And that's what we are doing right now. We played A+, a good team, young. We have won 3-0, and I'm happy for the win because the most important thing was to get the 3 points. So the way forward is to work on also having young players in the team. I was trying to see how they perform, and they have really performed well. So more training, working on our weakness, then to see how we will play the third leg. Kwa wera koda mar volleyball par nangisi ni tuke go iko mag Safari Rally mano the 6th edition mar tuke go iko mag Safari Rally Nyamburko mano milongo ni Safari Rally Kenya 2026 edition chakore kanyo endo ndala par mabiro mano ngiso tarik 12 mar dwe ni mar adek tuke gi kichakore kanyo endo bomonero ma Naivasha ka bende kilomita kata mana distance mar mo kanyo endo 350.2 ibiro ringi ka wang' ni stages maromo kanyo endo 20 ibiro kale kanyo endo. En tugo mabendo biro ka bende king'iyo kaka weche mag weather chalo, weather ok bet ok ber ahinya kata kamano biro ng'eyo derepe biro timo nang'o. Pani derepe maromo kanyo endo 46 oikore ne tuge ni endi ka bende kuom derepe 46 gi 18 gin mawuok pacho ka endi ka bende nyalo paro kanyo endo Karin Patel ma bende dire moko noloyo ng'wech gi kuma bende noringi e piny noero ma Tanzania kwa cha ni nyalo paro kanyo endo Sakchania mago jo Kenya ma bende nie ng'wech ni endi bende wan kanyo endo koda nyadendi iluongo ni Pauline Shegu ma bende navigator mar biro bedo kanyo Leneta UK bende nie ng'wech gi eki kanyo endo ka bende ng'wech gi eki mag Safari Rally kaka sangisi no endo sani ikruok dhi nyime koni koda kocha ka derepe timo ikruok koni koda kocha bende jogo eko bende bago tuke gi eki bende neno ni yo obedo makare mar ng'wech gi eki ka bende nyadendi Pauline Shegu ma bende ne en jafwambo kinde mokalo chien bende oikore ni ng'wech gi eki ka bende notemo gache ka bende sani owacho ni gache ma bende biro ringo godo ni makare kendo oikore go mar piem e ng'wech gi ma bende obiro neno no nyagore malich mokalo mondo mi embe obed kanyo endo e top list mar WRSC kanyo endo ka bende Lenet Ayuke ma bende navigator mare kata co-driver mare bende nowacho ni krok margi nitie e yo noero makaro. Oyena kane giloso seche kuma bende ne gitimo rako margi midhiambo noero ma nyoro.
We are here to make sure all is set, just to make sure everything is set in terms of the fueling, the tires, the mechanical parts, the roll cages are okay. I just want to make sure all is okay. This is up to date. The roll cages, everything is in order. Everything is up to date as per the FIA requirements. So even the fuel tank is well in. The tires, the car is set. It's a very powerful machine. So I'm praying that all goes well. I'm praying that the weather will be friendly, both wet and dry. We are ready for it. Mane kaka krok chalo kanyo kum nyadende Pauline Shegu winjo ko wacho kanyo ni gache ni makare engine mare ber ka bendo wacho na ikore ne ngwech wabiro ngendo biro chalo nade kanyo endo par ni maendi the first time mabendo dhi e piem makete koda mind koro biro ngeno ni biro chalo nade kapok aweyi waringo dhi nyaka pinjo go ko mag sungu League ncho tugi chakre chieng' ngeso nyaka odiochieng' noero manyoro bende kiny bende nitie tuke mitugo kaka kiny Liverpool gocho kanyo koda club noero mar Wolves ma bende ncho neno ko Aston Villa chien kacha endi bende otoyo mang'ang'a nong'ang'ore gi Arsenal mane giwuok amodhi kanyo endo chieng' ngeso club mar Bournemouth nogocho gi Sunderland kama bende maendi tich abich Wolves nogocho gi Everton ne gichodo Everton gonda ariyo kuom ling thi ngeso Bournemouth nogocho gi Sunderland tugo ma bende nen early kick-off norumo amodhi gol achiel kuom achiel ka komachielo team noero mara Newcastle nicho neno matek lwet Everton kamane Everton rodho gi gonda dek kuom ariyo komachielo club noero mar Man City nicho chwado Leeds gol mar achiel kuom ling thi ka Liverpool nowuotho kuom club noero mar West Ham gonde mar Mabich kuom ariyo kanyo endo ka bende Burnley bende neno matek dala gi bang Brentford ne kich no kae kanyo enda tenga kama no chwade gonde 4 kuom adek kanyo endo odiochieng' manyoro club noero mar Arsenal nowuotho kuom Chelsea ma bende nomiyo gi geno kanyo endo ni pod ginyalo kawo league ni endi mawang'ni mano club noero mar Arsenal kendo koro miyo gibedo nyime gi points maromo 5 ka bende ne giwuotho kuom Chelsea maromo kanyo endo gonde 2 kuom 1 kanyo endo tugo ma bende johera mag Chelsea mang'eny wacho ni referee chalni nodok korka jo Arsenal kanyo endo parni tugo ni endi noweyo ka Chelsea chako yudo red card machielo gine tinde wang'eyo ni game moro amora ma gidhie card makwar nyalo wuok koro ne jogo eko mago punda kineno ka Chelsea gocho possibility mar red card nitiega kanyo endo Fulham bende koro ni to medo tielo Tottenham kendo koro Tottenham nyalo dok e lum bang' kane girodho gi bende gonde 2 kuom 1 ka bende komachielo Man United under Michael Carrick parni ja from nyawachak higa ni endi 2026 club noero mar Manchester poko wito tugo mora mora ka bende Carrick nyaka nche kawo Manchester kaka interim manager osaloyo tuke gete ma endi koro miyo Manchester ni e thuolo mar 3 depo ni Manchester be lao kombe koso gi manyo top 4 kanyo endo mano sani penjo mabende ji penjore kanyo endo king'iyo kanyo endo kaka sani gibiro kanyo endo mayore kendo gidwane gilawre gi Man City malich mokalo kanyo endo komachielo Brighton bende nochwado kanyo Nottingham Forest ka bende ne gisiko gi bungu kuno gi gonde maromo 2 kuom 1 kanyo endo magi tuke mabende notugi kanyo endo ka bende tugo noero mar Man U jatugo Sesko nochulo gol dakika mogik kanyo endo mabende nomiyo gibedo kanyo gonde 2 kuom 1 kanyo endo awinjo ka Chelsea temo ng'ur ni Arsenal nokorodho gi Arsenal ne gilawre go kata kamano endo Arsenal ne otero gi mamos kanyo endo mano kotene kanyo koda producer mara nyadendi Edith